beneno wa audio cheng makawono ni kata mano tieno makawono ni ndi chakre sa beach owacho mana ni poch gi pak gese chege kinya thio chieng e ka chiel koda koleu sa chopo kanyo endo giko mar belo to kora ka opira ni ndi achiel ka chiel tabai ir Stella Brenda nyaro chieng makoro dhingiso wani kawuono chieng tich adek obago nwa twak machalo nade kapok nyaro chieng okwanyo oporo kauru mosko kuom ilonge ni Vini Jakager mano jangoma. Jangoma milonge ni wacho ni mos na lin gi nyaro chieng. Wakao. Bas mos moro be akuom JJ Anko JJ kantie Kabondo kadongo boda stage. Wacho ni jo boda tewi nyo mbakandalo mayom kabisa. Kendo gineno wa Citizen Digital App. Anko JJ mos ni ochopo kabisa. Wakao Anko JJ. Yes. Kendo jo boda wamor kudu sana ka unyalo neno mbakandalo kamano wapuonjure weche mag ler kamoko mane wawacho ka njore moko mane jo moko apiko boko ne mago wakwedo. Mago ja apiko maler kabisa momiyo gimosowa. Yes. Led jangoma bonyiso no biro gocho en donge? Yes. Yeah, jangoma nyaka bia ne mbakandalo. Nyaka obie mbakandalo ka. Ka kamano nyanya kach. Yes. Pongezi. Yeah. Kwa nini mama? Dongi timo tich maber mar kelo bero. Iwuotho to wuoth ni ok dhi no. Wuotho ti wuotho ndi guoko kayo to nango tindi be. Lakini ichoko gi ikelo gi. Pod repeat. Jotelo chal ni ok winj dholuo. Chieng' ma gibiro winjo dholuo to gibiro winjo kwayowa mar medio Sara kalore gi kakichoko belo. Ka kamano nyakora mga jwang. Tich adek en ga iluongo ka jonene mine nyalo kachiel kod weche lab. Kawuono wadhi e mine nyalo nyakora mga jwang. In mibedo pacho kanyo endo no. Bisega mga remo mibedo gi ich mitingo ich. Minyuol miketo nyathini piny. Kata no kiketo mos kuom mano samoro ne Nyasaye ohome. Lakini bise the process mar gamo remo mibed gi ich. Wabedo ga gi challenges to wabedo ga gi mor. Emondo ni wange kawuono. Wantiere gi nyadendi man gi kawuono bro nyisowa. To bende wantiere gi miyo. Kawuono kodwa daktari. Wadwa mine manyiluo. Ma netime kiluli culture, traditional kale. Mane mulo ich to ngene nyathi obedo nango to nyathi onindo nango to nyamrerwa. Kete mana kanya nyalo dhi Facebook page magwa. Lin Ramogi Nyanya Kach Stella Brenda Chieng. DJ Kolokolo Instrumento Kalambak Ndalo kacha chane. To page besani wantiere live inyalo dhi kacha tinyiswa niya penjo mane madigomb penjo miyo makawuono ma wantiere godo kotenore gi weche gweko mag tingo ich ka kamano medkete e Ramogi TV. Bani gimora mora bro bedo kare. To mana kapo ni bro mone mama ukik dhi. Ini donde tich marom nade? To ano ka ngiyo gi tich mang'eny. Onge tich mora mana saga timengi mana. Ma ana seponyo gimora motimore ka. To ahen kana momiyo anang'eyo. Gima shraga waya kamoro achiel gi kosi sebedo katimo. Usichopo sana mar wuka. To chunya nyisa ni mondo an kik awuogi. Ang'o momiyo? Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Sur machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera ka. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ech dhi ok wach ka. Kucha. Adhengele. Wogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000.
Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Nyakwaramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penyo mipni kodono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, Manera Mogi TV. Kik bai. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Sasa ya mawagamo moya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, Manera Mogi TV. Anyasaye wonte kowa ye ikele gweth kuomwa ratiro bedno kumba kendo jarit mondo ahere ng'ato gi ng'ato wabed gi kwe kod loch wamor gi mwandu mathoth e alworawa. Dial *811*273# to get Kenya National Anthem. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mara Mogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma wake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo, nyaka saa 12. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi, mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto, wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio,
Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso kangeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne gi wende mondo ikonya. Kod wach Nyasaye tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Geno mar Ramogi ne wadhi mana mudho piny matin wanyisi ni waduogo to kwaduogo wantiere gi mine nyalo kendo nangeko ni mbele kanyo endo ni wantiere gi welo kawuono katwak ma wantiere godo dichieng' ma kawuono wadwa ng'iyo ting'o ich kod nyuol e ngima mar nyathi manyako kata ng'ama miyo obedo ga chiedh nade mage obedo ga gi mor mage wadwa ni wang'e gi kawuono e studio ka in nyako Ramogi Janko kadhi mabor ahinya antiere gi welo ariyo achiel en Nyamrerwa angedo ni ung'e Nyamrerwa kisungu dedo ni midwife wantiere ga gi mine mamulo iwa traditionally kinyadala kachacha mopogore gi osiptal omuli kacha maber mong'e ni to chal nade onyalo ruai samore jony indi ntiere ka indi kawuono batha koni bendi wantiere gi miyo ma Nyasaye ogwedhi wacho no gamo remo kendo ka ng'iye maber aneno ka koro kayo nikech osechako wuotho ka ng'ano moselose piny misima oluonga ni bosses owuotho yetore machiegni ura bro chako gi koni endi ibro ng'iyo na kamera ni endi koro kawuni wuo mana go ganda luo inyisgi ni luongi ni ng'a iya gwenge mage tipimne gi samora riambo ni Nyamrerwa to karokin ago ero kamano ne Nyasaye mokwongo moloso thuolo maber mondo abi ka mondo watwagi kachiel kaka jokonagi an nyinga kadhiye iluonga ni Roda Atieno Adwet onyuola piny South Nyanza Kindu Bay to Nyasaye noloso dak mara Nyakach kanyo ema dake mantie koro sani to wan e piny Nairobi kaachiel kod jaduong' kendo wantie kendo wadak Nairobi adak kamoro ni wan an gi kuonde ariyo nitie wan gi nyamera mwaluore go en odak Kibira an tadak Waithaka koro Nyasaye oloso thuolo mondo mi abi kawuono mondo atwage gi nyikwa Ramogi Ajwang' e weche machalo gi mokela ka sani ero kamana ahinya kamano min baby ibo jiso adi to in iluongi ni ng'a tinyakure Agwero kamano maduong' kuom miya chance mar wacho nyinga an iluonga ni Piali Adhiambo Kisiangani ka sani tadak Nairobi Umoja but an nya bandu ma odak ma odak Nyanza Migori okay Piali biro ka neno ka iting'o nwa wendo you are 2 in 1 ibo nyiso wabro chaka kanya mondo koro wachak gine marwa ibo nyiso ni to manyathini mokwongo miting'o ni koso en nang'o maybe nyalo nyiso be ni en dweche adi mondo wachak gi kanyo bro miyo wa topic gi Mama Roda odiochieng' ma kawuono agwero kamano manyathina mar adek an 39 weeks 2 days koro anya nyuol sasa kata sani seche moko pinya pukore apuka katu manyo kakuti anya kasgini pio nikech seche moko nya lunge iye ma iye wang' mokasri penjo mamuol ma ok kiny toto moko kwe ero kamano ahinya adhiri Mama Roda ero kamano kendo kuom winjo luong mara kata bedo ni en mapiyo kamano endo tetemo mibiro gima nagomb penjo
wadwa ni wachaka gi e tiend wach. In kaka isetimo nyamrero kuom higni adi mokwongo? Kuom auchiel. Auchiel. Yes. Okay. En gima ne somo koso nitie tia juogi moro? En danwa monyuolo mama. Ochier kuomi. Ne nigi juogi. Koro kana dhi lime. Kapod aja klas 5 auchiel. Tan makuriko nane nyakwara dhi kele yath makama idwa thiedhgo jal, dhi kele yath makama idwa thiedhgo jal. Koro nohera. Koro nyocha koro bang'e no ka koro bosetho. Koro kaneno ka gigo koro biro na. Koro kona dhi ng'wed yath makama itim kama dhi ka koni kare to koro ma wach Nyasaye bo maka ni ti atim nango. Koro ne chuna ni nyaka dhi atim gima owacho nano. Koro na ka dhi ang'wedo yadhno mamiyo jatuo taneno ka ng'ano chango. Koro nang'e ni kare juo kare gini omaka adiera nyalo konyo kode ng'ato. Mama Roda, chenro ma wantiere godo kawuono ni endi en chenro mar rowere. Thothne wakete ga ni en mar rowere. Koro wabro temo mondo wadhi kwa konyo rowere kabisa kata ma wan go ni rawera ambe poda rawera. To in koro intiere kaka miyo ichalo minwa waduto te. Yes. Ere kaka ifwenyo ga in kaka nyamrerwa kaka ng'ato nyalo fwenyo ni en gi ich katoga moremo nikech yudo ka nitie jomoko ma thothne winyo ng'ato wacho ni en chunye moro ting'ore monyalo ng'ok, nitie ng'ama wich bar moro biro ne, wang' lil moro biro ne, to nitie ng'ama ochopo kata dweche 4 ok ong'eyo en gi ich dende ni ania sawa. Koro samuri nyanyiso nikech isebedo gi mon modhuro kata nyiri modhuro kata mon jowuot ango. Kamano. Koro inyalo pimo no kapok wabiro ire mondo embo nyiswa ne nyithinde adek gi eto no winjo ga nang'o kofwenyo ni en gi ich. Yes. Ini mibro chakonwa. Bo nyiswa mopogore opogore. Koro kana kaka ng'e kata wa example kaka koro kuoma samama anyuolo nyithindo mang'eny. Okay. Koro ka ng'at nyako ng'ama nyako ga mako remo kata nyako mapotin kata obed mama to bro winjo ka dende ojony gimane ma yando nyalo timo gimo chap oyudo ka koro odok chien ok onyal timo ko bedo to winjo ko nyalo bedo gi kisungu ol ko winjo kata much kitungu gimichielo to nyalo ringo matek kata ne timorana modhi ok mowina rufu mar kitungu no rume chiemo to kitungu no mako mon duto fufu no ohero winjo kwanza kitungu mama jan en orach kabisa kin gi ich. Okay. Odung alafu koro kidwa chielo alot yudo kata sikuma ni dung ni dung mapok idwaro yo. Koro yudo ni samoro dung mar chiemo no kende oromo ng'ato sense ni gimoro ni ka. Nikech yandi chiemo ye kata chuori nyalo fail ni ma nyako ni wan kako denda to tinde na ko duje kata lot kata yani oloko pache mano biro nyiso kata ng'ami dak go nyithindo tok nyal ng'eyo to biro nyiso ng'ami dak go ni nitie change e dend nyako ni ng'ene to poko neno samoro kata kidhini yandi in ng'at moro winjo ero chiemo moro tiwinjo ka chiemo no koro ok idwar totally mano ich to poko neno mano dalili manyiso ni gimoro tika manyien mopogore e ngimani ng'ato to keto gi ng'ok ma ng'ano nyalo ng'ok mowinj ka onge gimoro e iye ich to poko neno mano dalili manyiso ni ng'ato osetimore nade gimoro ni e iye ka koro gino nyalo dhi nyikarach to ka ng'eny to dweche 4 to thothne dweche 3 adek no bing'e ni podi koro ng'ama mama man kan to bro sense ni dakane ka dhi e gire kawaida nani aor chani dakane ka dhi kare dipo ni gima timani gi gik matimore gi kare an go nikech ok odhi ok aora ok mol tutuo chiemo boko dwa koro mago kende onge ng'ama nyalo mako ich nyara mobeda 100% gik makwano gi te ka ok owinje ngimane nikech sama Nyasaye chwecho nyaka del bed kod change kamano kose chwecho dek iwinj ka dendi nigi change mar del no kende kata obed achiel to nyiso ni in kod ich koro kata keringi biro ira to apenji mana gik makoro winjo kipenjo nyara ni ta penji ta kon ma ok ya gima timore weche beyo ka kamano koro in beda kod kwe ero kamano abiro iri Piali Adhiambo Kisiangani. Haya, pimonwa ne iwacho ni mai toto mar adek, baby number 3. Inyalo nyisowa pogruok mane neno e mokwongo, mar ariyo gi mar adek sani ni edisa. Moro kane gipogore, to ka ena machal te
Kitungu awinjo kane Mama Roda wacho ni kitungu to ino mitni. Anahero kitungu ma kitungu no nyanya emo kadwa nikech nyanya ka chamo mia leny. To kitungu iketo na kitungu mang'eny e chiemo. Ka onge kitungu chiemo no to ok nyalre. But koro we anyisi ineno ich na mokuongo. Ne mokuongo no nyisa gi daktari. No pima gi daktari moro ni Dr. Obuaka. No pima to nyisa ni tubes Obuaka. No pima to nyisa ni tubes ga obedo blocked. Ok anyal nyuol. Koro an nang'e ni ok anyal nyuol amayo nyaminwa nyathine. Koro iwacho ni miracle happens. Amako ich. Koro ing'e ni agamo remo. Koro ka agamo remo nakia na agamo remo. Ting'e ni seche pod inod mamau. Koro abedo gi minwa e ot, anakia na agamo remo nadhiga dhia tich. Ndalogo natiyo soni. Adhi tich. Mama to penja to tinde dede ndi kuota. Ing'e ni wich bar moko mana winjo ga kiwacho ga ni atikin gi ich, wi bo bar iluongo ni tuo moko mag okinyi, wi bari ngogori ang'o. An mago no kotima nana normal. Koro kaka nan normal ni onge gima mama tima, mama nyisa koro aneno maka gima mama don't recorda. Nikech be onge gima mama loka gima na hero. Maembe moko manumu moko matindo ka. Mane manoketa. Koro mama nyisa ai to maembe gi tiang moko mag sitting mag puodho gi. Mage gik mana chamo. Chiemo yes, kar appetite no to no wacha dier. Chiemo no lal mano nyara mokuongo. Kadhi nyathina mar ariyo embe okomia morning sickness mana koro momo gik makoro adwa nyuol cha. Gima no okelo na matek nikech en wuoi. Gima no keta godo ng'ata ma dichuka na nene mbele na chal ka gima ne nadui. Kaneno dichuo to winjo mani ai mata nena. Agera ma kanena ng'ato yani brothers ga wagorego watimre nade no keta magidhao. Maendi to koro wacho ni Nyasaye omuol. En nyathi ma sasa ya odwa ni babagi obed ka babagi ok obedo wadha ka babagi anyise ni ana magi juogi seche moko urumia ne to ing'e ni odwa dhi tich timbi nyise ni ok imiwa ga time tena ko mi time to mano kine ken enough. Koro ko onge kodi kae iwinjo nje igo masimu sani in makama adondra. To be ok ni adondra na ero seche moko abedo piny mawacho ni adhi akwa e ng'uono to wacho ni an no kakoso ene mo chako. To kibedo piny yani kikose dhi ko kibedo piny chako paro. But gimogola onge gimogola en mana rimo. Alafu chiemo moro na tede ot ka winjo chiemo kitede ot ok anya chamo. Koro afadhali otedna chiemo ka jirani okele ot. Or samitede tiring ka jirani Kajirani no uteji bokadwar. Odani jiko no bokadwar. Sama dwa chamo gimoro cha. Ayie nyiewe jiranda moro ntie kanyo ma ong'iyogo en nya lango. Ene maluonge to nyise ni nya lango. Timna kama. Tedna gini. Kosechiek tikel. Nyalango be jani ni makoro ero sani aya chiegni nyuol 9 months ni mama ni otemo koda. Nikech kitungu to onyanya mang'eny mochiel nyanya ema kiko ket na chiemo. Ni kata ko chela skuma moro miwacho ni agombo skuma kawuono kadwa gimoro amora. To koketo nyanya aluere iwe ni andike to onge gima mi en koko. Mane makela penjo mana gimo wacho no edo Mama Roda adwa penji gimoro wajoma mine ka uno neno ginyiri gineno kabisa kamano yudo ka ng'ama miyo Kisungu wacho ni craving dhulu wacho ni gombo wan gi gombo mabiro gitingo ich in gi ich kawuono ane noketa mana airport ane noketa mana rabolo aparo an wuoda mokwongo noketa mana rabolo ma ichwako gi pi gi chumbi ji ariyo kama iboke ing'ade matindo ten pi gi chumbi ji ariyo. Iyudo ka ng'ato be okete mane nyoyo. Ene na nyoyo kata nango. Gik machalo kama gik be nitiere moko ma ng'ato nyalo gombo manyalo hinyo ngimane kata hinya ngima nyathi. To inyalo be nyisowa in kaka miyo mabe olonye wechegi. Ang'o makelo ga gombo ne? Agoero kamano gima kelo gombo weche ni kariyo mawinjo kata kanyara ni uwuoye mabende adwa nasir. Nikech awinjo ko wacho ni jaode en ohero jaode donge to nitie moko mokihero jaodi kosechakore mutui kaka utui cha dong kod en gima dhi mbele modongo koro kaka odongo no e kaka chako kelo bende style mamare ma iyudo ni koro
dichuo ba wuon nyithindo ni koro kidware totally ma kinene to jowi okidware mano tiende ni ya remo no remo manie ino emok jakore kiwacho ni ok jakore tiende nang'o tiende ni ya ingeni ka wan mine yudo ni kinyuolo nyithindo nitie remo mamari kaka wanyam joma dongo nyamrerwa yudo kinyuolo nitie nyithindo moko mokaw rembi mawinjre kodi oeri serious to nitie moko be baba en mana baba kany samoro ero baba malui koro gigo wuok from ich nyathi nyuolo tiwinjo ka chunyi ok dwar in gi nyathi kama to ok odwar ok ohero wuonegi ma nyathi ma kanyo oketi en moketi owacho ni mano nyathi min bas macha to mar wuon ata nyathina ne wuon to winja konyuole we apenji kopo ni anyuol kaka ma ohero wuon gini ipano dhiero wuon gi konyuole koro an ok obi bedo kendo en rebi maka gimoro bro timo ne ka timo wuon gi ni dwa talo wuon gi mama kanyo tirach koro anatinge dweche 9 to wuon gi ema ng'eyo mano rebo baba gi nikech kata an wuon an wan gi nyithindo to nitie ma an wuon bang'e ng'ani ma to rembe ma ok kata baba rach nade kitalo wadoge chiemo koro gombo mag chiemo ka koro gombo mar chiemo nyathi nyalo keti ma kiwinja kaka nyako wacho ni ok ohero chiemo makama to gino timore mane seche mag ochakore cha to nyathini kosebedo maduong' idok e chiembi ipupo ka chunyi ogonyore koro idok e chiembi ni mando ke odwar cha iyudo idok ma kata kotami to nyalo tami kata achiel to thothigi tineno kidoke kendo sama idoke no ineno ka koro kata nyocho chendo iyudo ka nyathi koro dendi ber gro happy winjo ka in gi mor nikech gik mane otami ka koro oae weyi koro obedo maduong' koro en ga kili kanyo koro weyi koro ni mondo chiem koro chiemo maber kabisa kendo iyudo ka in gi afa kata dwe moro morumo no nyako moro nobiro ira dweche 3 en gi dweche 2-3 kanyo to nyathi nyako ni ng'ogore to gima tonji to koro kan akone ni bed mos kata nitie yath mane an godo amiye to akone ni koro yadhe ni asechwake koro imadhe gokinyi timadhe godhiambo nok onyal kata chiemo nyako no yate noduogo kora ni sani koro dania na ber achiemo gimoro amora timo sipokuwa wuon nyithinde maneno noruma ni koro mondo okonya achiel 2-3 koro mano timore nitie nyathi koso miyo janyuol mor samo chakore nyaka dwechi kabeto abich tok mano koro weyi koro inyalo timo gima inyalo timo koro kae mang ni ng'ini to moweyani anyalo tiyo tich mane gi tich mane nikech samoro ng'ato nigi ich to en kod shida sama en gi ich niyudo kotuo en gi shida moko nyatimo tich ok onya tiyo tich achiel 2-3 koro ka en tuo mana mar nyathini nikech en ti tiyudo ni bang' dwechego koro ogonyi itiyo mak mana kadipo ka in kod shida mar ofuko mar nyathi ema nyalo tami ni koro kik iti tije moko makata kidhi hospital tikoni bed resting nyaka chieng' inyuol to ka idhi ka nyamrerwa norwak kuondego norwayo to wamiye yath timadho ikri tiya chieng' midhi nyuol tinyuol mana kapaka awinji kamano bas abro somo ote kaindi to kapok asomo ote adwa weyi gi penj achiel ma kang' waduogo kwasedhi modho pi matin tibro leronwa wantiere gi ich maremo winjo ka samoro pinyi irewni to kata onding' moro malit kabisa iting'o ich to onding' moro lit wantiere gi wich marundore wantiere gi tielo mafuot wantiere gi chuny malikore ma samoro chunyi kata giminyo ni leny cha awinjo kuwacho ni nyathi ka uyugno saidi ibro nyiso ni be en adier ibro nyisowa to gitielo makuot kod mamoko mabe biro gi mine mantiere gi ich ka kamano to ang'e ni jopiny mantiere oko kaindi to wacho nang'o mago mine mabose gamo remo moting'o nyithindegi antiere kaindi gi Sheila KE nyisa ni mokwongo amosu kanyo aneno maber an miyo mosenyuolo nyathi achiel wuothno tek ahinya kabisa mokwongo dweche 3 nang'ok mano ka chiem then bang'e na bet maber nyaka dweche 9 nyathina en higa achiel sani owacho ni luor ne mon duto mosenyuol kod ma
mothers to be. Erokamano. Antiere kai ndigi Florence Rebecca Utino nyisa ni tingo icho kiyot nyar kanyi fire. Kisran nyalo donjo from nowhere. Mi gom to gi nyathini no yote. Omiyo luoruru joma mine. Erokamano ahinya. Aneno ka joma chuo ng'eny kai ndigi pako kai ndi joma mine. Okabisa mo pak gigo nikech kauno dichieng joma mine miyo mine thuolo. Erokanya nya Belco Costa. Hey, Brenda, Anna tuora nyaka 7 months, then tuo weya kasi chopo dweche 7. Bang' mano na chiemo to okayieng. Omiyo akelo wuoyi motegno sana to jaber. Amen. Aya, erokamano ahinya. Antiere ka indigi wacho ni Stella Shaz. Stella, erokamano ahinya kuom chenro makawuono. Korka kora to naonge problem. Lakini gimane chanda odowa to nyaka amadh godo strong tea lunch pile ka pile. Wach mar odowa ni be inyalo nyisowa kwa duogo. Odowa ni dhano here joma muko korot waseneno mang'eny kabisa. Mogik ka odhi weyo Lilian Anyang' isa ni Stella Brenda nyathi ochieng. En ng'oko kinyi godhiambo nyaka chieng' nyuol. Naneno mino molo kanyunya. Miwacho ga naneno mina molo kanyunya miwacho gande chande. Nyakore monga juang medo oro gi abro somo ote bende miyore ariya de kauchiel nono kwa duoga ngene nyanya kacho se sample gi maber kabisa mondo nyiswa gin gi koleus ni to joma ni oko kanyo to wacho nango. Med kete wang jowi mar Ramogi. Chulo kuro. Anadwaro mondo timni malit. Mana kaka ni timni malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi mararacha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono. Masiro jot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Palomino chiena tandora mojonya. Kitume mowakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super hakiyaki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga. Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen otieno. Kitume mowakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kawakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Twak mar Kenya Kwanza kod Azimio chakore ayanga kawuono e sama duond buch Jubilee okwedo gol mar Adan Keynan e kamiti mar lalruok. We have 8 of them who are under investigations, and investigations goes both ways. Aipoa nono bila boro kotenore kod nek mar japuonjre manyochiel gi magina e boma ma Kisumu. Lori machielo bayo e boma ma Migori kendo nego ng'ata achiel kama moko 10 ohinyore.
Ma indien twak maber ahinya Koleus. Yes. Umepoch gi pak ne Stella Brenda Nyarochieng. Ngini sama ambe nagamo remo takele nyara miluongo ni Amilo. Nitie ga sama koro kigamo remo en two options. Either nyathi nyalo goli kuom ng'ama dichuo. Makoro kinene todung ni mano tungu. Kinene itseda odung ni mana ing'eyo mbemo. Seche moko be onyalo keti ing'weyo soksi mar jaduong'. Correct. Nikech ich dwaro gik mopogore opogore kendo magalagala. Kendo korka chiemo kaendi iyudo ni seche moko onyalo keti makoro odowa. Lo mineno imuka e korot ni makoro isiki chamo. Moko be keti majal ma ini chiemo to 24/7. In sa mora mibet piny ma onge gimitimo to en mana korka chiemo. Moro be nyaketi ni era avocado sana. Yes. Moro be koro keti e kuoth. Inena jabelo majal ma ichioni to gokinyise sieko ka jirani. Chal ni mari no keti gibelo. Yeni ji Ato no keta gibelo. Ija kuth ma Kwa donje ote ka indiko local instrumentals aneno ka thoth nyikoro boga jwanga ogolo pachgi kendo penjo kabisa twak mabende Stella Brenda Nyarochieng okelo kanyo endo kuma otingo kanyo endo iluongo ni Ruth Nyathi Ochieng. Hera tije tek gima hera dwaroga bendo tamo nyaka kawuono niendi anawuon nyathi nyakach to ich kata mana gamo remo noketa makoro an ka dichuo nokogoya to nokawinj maber. Mano endo Ruth Nyathi Ochieng to en donda gigoruok e yote makoro ich nokete godo. Asa kaneno ka endi arin shanizo to ni nyathi nyakach moro maratari penna nyamrerwa ni sama koro ich oketi ni iniwuon okidwa ni dak gi dichuo ang'o monego bed ni timo kaka ng'ama miyo nikech yudo ni an awuon adak gi jaoda to an gi ich sani endi 6 months lakini ka ndugu odonje ot to suya moro marach dung'na omiyo ma an awuon anindo ga mana kor budho ok anya riwo otanda gi jaoda. En wach malich ahinya sama koro ng'amo mi ijno ema koro wasiki mogik. Acha kaneno ka endi ote mabende or koda iluongo ni Linda Kelo. Otoni nyathi nyakachi moro maratari mosna wendo mabende gamore mo kachiel koda nyamrerwa. Penyo mabende dahero chwalo ne nyamrerwa en penja achiel. Bende nitie kaka ng'ato nyalo enowuon nyalo weyo chamo dowa kata mana lo nikech yudo ni magi gik ma gin giwegi nyalo hinyo nyathi. Iniwuon ikia nikech ine ma itingo ich but en won kako en jalony mabende deal koda jogo mabende osegamo remo lo kato dowa bende nyalo hinyo nyathi to ere kaka ng'ama miyo nyalo weyo chamo gik machal kama endi sama koro en won osegamo remo. No kanyal tingo ich anyalo mana somo ote ma odonjo kae ne jogo matingo ich. Yes. Sheila KE wacho ni an miyo mosenyuol nyathi achiel. An kana chako safar mar ich ne ng'ok e dweche 3. Bang'e to naduoga abed maber nyaka dweche 7. Natura matin dhe natieko 2 months to akonyora wach ich okiot. Respect to all the mothers out there. Kamano Sheila. Antie begi ote mar Princess Shirina wacho ni entie Dagoreti. She's a mom of 1 to wacho ni tingo ich is the best. Quinta Juma an safar mara ne ok mit nikech na an gi paro mang'eny. Pole sana Quinta Juma. Mano mago timore. Lakwena timbak ndalo Lynn Stella kachel gi Kolo donge belo liet pass. Twak to mit ndien mana an to pok Nyasaye ogwedha gi nyathi but ich rito teko koyot kata matin en mana keto chuny. Mogi kantie gi ote mar Eric Warenga Jakagoro en mato jachiw ich wacho ni tich mutimo nenore kendo ler. Atieko kamano adwa ni wadwok ne Nyarochieng oporo mondo odhi mbele gi twak en twak mamit. Ne Nyarochieng Koleus wacho gima moro ahinya nikech magi mitime mudho. Yes. To nenre lela kendo sama koro chieng' rieny onge ng'ama ibo nyiso ni agamo remo onenana gi wa. Yes. Aya nyanya kachingini gi kar dhogi kar Koleus kanyo. Iwinjo ga ni wan ne wawere nyithinde motimore nade? Emoriwo. Kata neno wano ok wadri otanda chiel. Ng'ato ninde sitting room koro wadog waneno fruits. Gigo manotime mudho koro wuok e lela. Mama Roda gino ni winjo penjo ma joka upenjo inyalo wacho achiel 2 3 tadwa mana somo ote achiel nikech ma en ng'ama dwaro kony. Iluongo ni Irina Chieng isa ni nyaka kanyimach antiere gi shida mar ich machwer remo to samoro ridre nyaka piny akale sani kanyamrerwa nyalo konya tanyalo mor kabisa. Koro nitie moko mabe no penjo kocha chande winjo cravings apani kotudore gi Makolo gi Lino wacho
ich moro moketi ni okidwar ng'ato dungni kitungu, ich moro keti ni dwa mani kaw vest jaduong kata socks ne emi bedo gi rwaki, inya nyisowa inya pimonwa. Mano nyathi maber kabisa. Kwanza moketi ni mondo irwak nyaka socks mise. Mano nyathi ma mungwana kabisa. Kendo mano ich maber kabisa. Moloyo ich mako nena nene jaduong kabiro wuon nyathi. Tidwa kata iringi wene ot. Koro mago wan waluongo ni wan mano gin chunje madakwa wach nitie yath mimi mondo mi yer jaduong. Kaka wan mine ma nyamrerwa. Ibiro to wapuonji. Kata ka iyok dwar jaduong. To wakoni ni kanya iyok dwar jaduong kubiro kata ka chiemo tem mondo ilosi. Los chiemo kikiringi wene ini wuone mitamori kendi koni jaduong nikech yath madanga koni dang jaduong madh mondo mi jaduong oeri onge jaduong oeri mak mana chwech Nyasaye no emokelo gap kanyo kidogo. Koro in emineno kaka iloso ne jaduong gik moko. Jaduong bende ber kisewuoyo kodi koni gini gi gini tima. Jaduong biro winji sawa kenyo mano be morgi. Oyudo ni Nyasaye nyalo gwedhogi kod jaode. Ya onyalo kata kikore ni itimna kila kitu onyalo timo ni bang' tich. Nikech ong'eyo ni Nyasaye okelo gima ber. Koro wach mipenja mari ich machwer. Ng'ato nyalo mako ich samoro en nyako to nobudho kapok onyuol. Samoro dhie pango sasi matindo biro sani. Bas otime muda. Koro ka koro weno dwaro nyuol to bedo winjo ka en kod shida. Koro winjo ka pinyera or nyako ni samoro ne en kod tuo mar samoro sigete. Mana en go ka en nyako to jonyuol ok thiedhe. Koro ni gini sama koro mako ich. To kelo shida no. Mama Roda wawa ng'adi moskuom ng'adi. Elo mine manoko gini thago gaji sigete mane rariu mane rariu en gima be Nyasaye okete kanyo nitie ich kanyo. Koro ka en kanyo nitie kuma onego ninde patne to nitie kuma ofuko ma nyathi ninde. Koro sama Nyasaye ochwecho to nyathi bedo gi patne ebe en gi kare. Koro yudo ka samoro kata suseme sababu inyalo winjo ka kesir ran moro bedo ma koro winjo ka malit kaka nyathi dongo koro lit teni odhi to odiyo nyathi. Koro kosebedo maduong' odi onyalo obedo maduong' koro ingo nyathi modo odhi ogolo nyathi kama nyathi ninde. Koro odiyo nyathi konchiel. To in ng'ami tingo kinyal ng'eyo. In iwinjo remo ndingi iwinjo kondingi rami. Pinyi keto lit mokeru kaka inyalo. Nyathi ting'e ni dongo ga. Koro mae maka koro ng'ato biro ni awinjo pinyi arama to ndingi arama to wang'e ni en ich dweche 7 kata dweche 8. To koro chuno ni nyaka koro enende ma muli maber. Koro kwa se muli to waneno ni marariu tomato nyathi. Koro exercise to dok exercise okinyi kapok ichamo gimoro amora tibiro to koro imi yath mimadho kisemadho tininde kitanda to irua itimuli tilose nyaka odok rariu mane biro mondo mi odi nyathi winj remno. Iyudo ka rariu no kosedak odok kore to yadh chabo miye momadho. Sigete ni to wang' mabede ni iluonge nang'o gi dholuo nyach sigete. Ng'ato nowuotho to noyudo sigete nyach mar ng'ato miye en adhola mane kanyo en sigete ichwako ne mana yath. Koro ka waseyudo ni in kode tichwako ni yath koro kibuyu 5 liters in kodi metha yath kende michwako ema tieki mabe ko chami maber ng'ama dichuo ko kothiedhi to chiemo kinyuol gi familini mani luongo gi nyingno en opogore gi rariu ni to en bendo komi ng'ato nundingi rami en pinyi ka modilgo kendo kidhi e dwe ochami kidhi e period to wuok mang'eny kendo in gi rem kabisa mar iku. Koro samise gamore ma in gi nyathi donge koro aura ni ok wadhiyega. Koro ere kaka ing'e ni in gi sigete? Sigete ni emi kuongi thiedho.
eka ang ni gamre mi makich en ka entie to kata nyako kinyuol ikoni ni dhi mondo dhi othiedhi gi jonyuolni kionge janyuol koro koko mati dwar ng'ama nyamrerwa mong'eyi manigi yath mar sigete mondo chwakni mondo othiedhi. Mama Roda inyisa ni time chiegni rumo ka yes. Nitie penjo manyaka penji kasta we yan mana gi penjo achiel yes. Then adwa dhiri e lwet min baby ma wan go diching ma kawuono samoro en ben gi penjo yes. penjo moro kapok wadhi wan gi gigo mabedo ga changes moko lokruok mabedo e ngima ng'ama miyo yes. E samo gamo remo yes. Wantiere gi del makuot miyudo ka samoro ng'ato dendi okuot kaka tielo kuot ga kabisa ibiro nyiso ni ang'o makelo ga gik machalo kamagi then wantiere ga kata gi leny waduoki kanyo inyalo yudo ka ng'ato kogamo remo bed dhako bed nyako to tiende ne iyudo ka biro en bedo ni remo tin kimako ich to ich ni be kosemaki ng'eni be Nyasaye tiyo gi rembi mondo mi oger nyathicha koro ich iyudo ka remo dok matin ma koro ok nyal timo maber e ngimani kore mang no mine yudi ng'ani tiende kuot maka kore dhi ka wasungu to bro koni ni gi pesa sindio to wanto wang'eni en remo matin koro ka remo matin ti chwako yath mar remo no timiye to madho to tiende no ruma to bentie gi minyal tim kapok ochopo okang' ma koro ikete yath niendi samoro remo bedo matin nikech maybe okichiemo gik machalo kamago in kaka nyamrero inyalo wacho ni ng'ato nyalo chamo chiemo mage manyalo mede remo koro ng'ato ka yacho ngi ga yath ni bende en gi kido mopogore samoro okidwar chiemo koro ang'wa koni ni tem juna chini kata tek manade icham matunda ineno idhi nyiewo matunda mopogore nikech gik michielo go kitimang'o ok idwar kaeti imadho chak mang'eny imadho chak to gi nyuka mar kal koro gigi biro miyo dendi bedo motegno kendo ibedo remo komedore gi matunda ka koro kata kichiemo kata moko nitie monyiso do nyiew oro dhi nyiew gini iregi to bed nyuka mimadho koro beni okichiemo tisemadho nyuka cha isechiemo nyathi donge ikane gi afya to ibe in gi afya nyaka chieng' moro ngima ni bed sawa maduogi ka Nyasaye kosetieko chwech ma koro osechweyo nyathi to yudo ka kendo koro ngima ng'ano dweche 6 mano nyathi mosechwe motego yudo ka koro obedo normal min baby Piali Kisiangani papo dong ni kaka mi man gi samoro nitie moro mane chandi ahinya kichikae wacho ni inyalo nyusa saya koro kapok ikelo nwa wendo penya ne Mama Roda penjo ka in go an gi penjo ariyo achiel en mar rariw ni nikech nitie kaka ilero wach rariw ni ng'ato nya bedo gi rariw to nigi ich to wan kaka kuma nwadake Migori ninyisowa gi nyamrerwa moko ni kin gi rariw okinya mako ich nyisa ni kase jo news nego wa jo news dwa donje okinya mako ich tini wacho ni wanya mako ich ang'o mi opogore kamano rariw ka wacho kaka ng'eyo rariw en gima nitie kanyo en gima Nyasaye noketo onindo en e bathe makata kinyuol en odong kanyo iwinjo rariw bedoga koro en manitie kamonego obedie koro ko bed saidi to madho nyathi koro ibedo gi shida in ma in kode koro momi ubi joma ong'eyo biro kuomwa to watimo ni exercise maka chopo chieng' nyuol ogo mani pangla kamano nyuol ka in gi kaka an min baby sani ni adhi osuptal to timna gimo miluongo ni scanning cha to nyisa ni pende nitie wino luoro nalo nyathi ere kaka inya kony nyathi ma wino nalo mondo kik min nyathi odhi ong'ade oking'e ni wino ni kata wan ben wanenega kata wabene wan kode wino ok onge ng'ama onge go kuom nyathi ka en mani samoro gimoro nyalo biro kaka kiseran makoro kwaren wono ume lakini ise wuok midhi nyuol kiwacho chon to ndie kaka watimo ing'eni gimosechopo makoro chopo ni koro Nyasaye ogolo nyathi girieko ni owuon iwinjo nyara gima nyalo wacho ni to nikech inyalo bedo kod wino yes tiwach ni wino gawo nyathi to sami dhi nyuol
tinene kisebede nyuol to daktari ni kodi ka gi ka awachi ni daktari biro neno kaka nyathi biro obiro nyuole maber kabisa obiro to koneno ka gimoro nitie mu osemako mo wito kucha to nyathi pululu to ok en gimona ng'ato dang wuoni ni dhi gole ni yang'e mano bedga tang'o miyo dakteche nyisowa ni ati wino luoro nyathini koro onego wang'adi waterie pala weri gi daktari ang'adou yo news oseikore kata daktari ayudo kama en twak moro mamit monego bed ni wanuoye Mamaroda wabro nuoye kendo wabro nuoye lakini ineno nyithindogi wan wanyuol an kama ndie ni onge gimo kanyuolo Nyasaye ogwedho anyuolo nyithindo to kendo anyuologi 100%. Mane daktari nyisa Saidi no ka winji nikech kana dhi kama mama to sodani wakono ni nyakwarwa kama to ka se donjo wagade gi kanyo piali modong wadhi wacho gi nyamrerwa oko kata chana nyakwarwa med oro oteni go eko pod wabro kuno gi wabro choko gi ka wachak wadugo kendo wabro wacho topic no e yo makende logani Stella Brenda nyathi ochieng gik mang'eny ahinya lakini afuenyo ni ka tiendi okuot kata kichiegni nyuol ok nyis ni nyathi koro chiegni wuok nyiso ni intie gi remo matin maber intie e dendi onego bed ni medo remo to mana kichamo fruits bongani Lindra Bugidhi Nyakache warade kendo kiny orito masani an kata kama kech kamano nyakoro mgia juang oyiena chiwo puoch gi pak ne mine duto te mamako kata tingo ich ani luonga ni Kolokolo Instrumental